to wawuoyo gi governor ni to in CIDP ni chande bende magi nyalo donje mondo wati together as unit. Mano is the ideal thing monengo bed nwatimo, lakini ok oyot nikech ng'ato kodonjo office to donjo gi mare. But that lame, and though I hope ni lemo na ne ji nyalo winjo ni jotelo oriwre e paro kende program mondo ji kik obed confused. For example, ka yudo ni MCA di kelo basari to wa compare kaka nyikale wacho chande. Kono ngamo yudo basari ni ok yud machielo nikech ji ng'eny. Kane dwa timo wach mar education onenga ger ot mar CDF, yes, to ECD cha en bendo nengo bed ni ok en mar mabati. So that integrated ma iluongo ni paro moriw e plan koket piny ema dhi konyo jowa. But now nikech interest yudo kama ng'ato timo mare kacha, ng'ato timo mare kacha, ng'ato timo mare kacha, to kada watime jointly tiyudo ni jo piny mor to un kaka leaders bende ukawo shared credit to piny dhi mbele. Mane madwa to adwa penjo kendo Cliff kiyiena, ere gimomiyo ji go koko e wach CDF? To CDF ni osetimo mang'eny, en mana 2.5%. En ariyo gi nus e wi mia kuom pesa te mwayudo mar osuru koa ir jopiny e higa achiel. Kichaki medo gi madhi e county ma is about 15, wawuoye 17.5%.